Penja laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Ne wasingo ni jumbe ariyo koso jumbe adek mokalo ni wabro duoko daktari kotunde kod twak mane wabedo godo. Ne en twak mane ne en miyo masik wito ich sate kata ich masik lwar. Ne wagomba ka kendo nopuonjo wa mathoth mokalo mak mana ni thuolo notamowa manok wanyal tieko chenro no. Amor mokalo ni daktari orito singo kendo chope studio odiechieng' ma kawuono mondo mi oduok penjo duto te ma inyalo bedo godo. Kata kamano mabote chenro ni en Ruth Otieno yena mondo mi arwake obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye. Kaito kokwa ketho kinde kata matin wadoke twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Kamano Ruth. An ngani Dennis Miskela Mbega. Wuod Nyakach Kabodho Paponditi tie school Tulu. An wuod japuonj mwalimu baba Jaka Bwao Mbega gi Madam Pamela Bwao Mbega. Kendo ang'eyo ni giwinjo show ka kech pile ayudo ka kada kanisa kama gileme St. Christina Kogola. Puonji ka gisejo puonji gi Ramogi TV kai. Kendo gin ma gidhi puonjo jo kanisa bende ma koneno show ma gide dakteche sane kod gweng' ngichi wuod gi daktari. Koro kawuono wa med twak ang'eyo ni no go wabed gi romo ni jumbe ariyo mokadho barka dich mar dhano. Lakini dong wachopo kawuono kendo questions mane ji dwaro bang'e ni giseoro penjo. Moko be biro penjo. Koro wamo matimo recap wang'e kaka nwachako last time to introduce the topic, then we will answer the question. Joma go meno koro questions nyalo endelea oro kawuono we have time mar winjo weche gite. Kamano. Okang'eyo ni gilemo Kogola parish kata kamano mano mtwa kata mbaka mabok donje odiechieng' machielo. Nyako Ramogi jong mano Dr. Miskela en daktari wa mama. Kopogore ni bedo daktari wa mama owacho gani en rafiki wa mama. Tiene ni ngima joma mine odwani mondo mi obed maber ndalo duto te. Nitiere kod penjo mora kotendore kod ich masik lwar kata ich masik wuok. Dr. Miskela nitiere studio. Kata kamano daktari nikech wacho ni watimo recap kata wachako ni enango matimore eden ngama miyo seche momako ich. Enango matimore momiyo ango wit ich. Ango gini manyalo miyo wit ich kod weche makamago. Kamano Ruth. Kwachako introduce topic en fanza gamo remo enango. Kejani jomoko ng'eyo. Koro ng'ama miyo nigi ndalone ma nyalo bedo dwe achiel. Ma kichako tarik achiel ka odiechieng' mokwongo nyalo chopo nyaka odiechieng' mar 28. To katikati mar dwe ni ema ng'ato gole tong' iluongo ni ovulation. To ovulation tong' ni kowuok kuom ng'ama miyo to wuok dichiel e dwe. To oko romo gi koth ng'ama dichuo kata gibino ni sperms moko loso nyathi to mino ka bang' ndalo 14 tong' ni dhi to wuok ka dwe ng'ama no dhi e dwe ni ene dwe manyo ko gamo remo. To sama tong' no wuok de 14 kai to dio do ka ne ng'ama dichuo be mino romo ng'ama dichuo manya ogamo remo manya thi chako losre mane waluongo ni fertilization. To kaka pile ibo keto picha kama picha kai wabo nyiso ji pile ni ka ng'ato osegolo tong' ma romo gi koth ng'ama dichuo to gidhi to gi moko e od nyodo kata uterus. To ka gisemoko kai odino nyaka bed gi ikruok makare manyalo ting'o ich. To ikruok ni enango. Ikruok ni en ni remo kata leche makelo remo bedo mang'eny e uterus ka mama ni the itimo ovulation. Wangiso ni dend ng'ama miyo ikre ni kogamo remo to nyathi midi jak losni vido nikech remo ni makelo oxygen to kelo chiemo bende nutrition. Ko ejini ma expect ni ka fertilization otimre nyathi ni bodugo to moke od nyodo kae madonge iye kae. To seche ma ng'at jogo ko mama ni kogamo remo to remo mano prepare leche mano medre iye kaka rito nyathini ema wuoga kaka dwe mino ni remo wuok mago dwe mago ne gin chiemb nyathi debe ni ejini omaki. Koro sasa makaso nyalo bede e process mar gamo remo ni mami ejini ok bed ich makare mok chop dweche 9. E dho kisungu kata ka idhi hospitali go penj ni weeks ngeni we wach weeks kawuono ke joma mine ngeni joma mine gin gi wadongo kwa ng'e ni en weche man dweche 9 tikonyri. But kuja ko kidogo e hospital to ng'isi wach weeks ni in kia 12 weeks jikani weeks ginango. Koro mokwongo wacho ga ni ng'ama miyo nyuol bang' jumbe 40 weeks. To nyalo nyuol maybe kapok ochopo or kosekadho yini mondo kadho kata gi jumbe 2 42 weeks. Mako kadho jumbe 2 to nyaka dhi hospital. To ndi jogo be nyalo konyre kapok ochopo mar buke machon. Kodi ng'e ni in wigi adi. Koro sasa ng'e ni sasa mi dhi ipimo iyudo ni dwe yo leo mi dhi mi pimo mowuok ni in gi ich
positive already ngeni in gi ich mag jumbe ariyo ko sami dhi imise period mi dhi pimo mo ne wuok positive just to know ni already in gi ijno gi dweche jumbe ariyo ko gijago kwano tiago kwano ariyo go iketo ko jago ne adek ang'wen to ikaw dhi opogi gigi didega trimester first trimester second trimester gi third trimester moso ni okaw ni juma mokwongo nyaka jumbe 12 maluongo ni trimester mokwongo okagi kaka tam mag school gi tam 1 tam 2 tam 3 ko tam 1 en week 1 nyaka week 12 tam 2 kata trimester mar ariyo ochakre week 12 koserumo ko mano week 13 nyaka 24 then modongi chake after 24 that 25 nyaka kuro idhi konyri koro ijini nyalo wuok e first trimester jumbe 12 mokwongo kata jumbe 12 madiere kata jumbe 12 mambele to ye mogikno to gigi nyiso gik mopogre opogre kelogi emomiyo nitie picha mane waketo kae mane watimogo summary mag courses ya ange kero oko wasibre jini ich mokwongo wuok ije jogo beri wacho ni pichani koro kineno kaka courses gi moko wacho ni genetic ama chromosomal inyalo tingo chima daktari no ko kata watimo wacho ni ya koth ng'ama dichuo koth ng'ama miyo ka idhi romo eka giloso dhano to ng'ama dichuo nigi kodhi 46 ni 46 chromosomes to ng'ama miyo be nigi 46 chromosomes koro mama golo nus 23 baba golo nus 23 to loso 46 another complete dhano makare yes to ka kwano ni odhi ogwenyre no gigi ka gidhi gigwenyre ma giromo ma ok otimre maber nyathi ukani gi 44 45 chromosomes 47 moko winjire gi chwech mar dhano ijino ok nyal bet to mano ich ma wuok ma idhi pimo do ni gi ich to next time wachin na weni an gi ich kara na lewa idhi ni dwe ni mochopo ka ich wuok tikia 30% atamalo 30 mag ich mimako wuok e yono ma ng'ato kia kara ni ejino no wuok no ni dwe mano lewo most of it chromosomal chwech mar dhano ya seno chwe ni chwech wuok marach to kethe mondo kiko nyuol gik magatha kata gik magalagala neno mane owach kanyo mar ariyo en od nyodo uterus odni ochal nade jogi kane kodhi to osewuok ka mondo giko ng'ama dichuo mobiro kae dwaro attach kae ijino ochal nade number 1 do bede ni iye kae nitie fibroid en gik makut kata rabuon e od nyodo ma kama nyathini dhi moke ni kendo moko mana nyalo ng'ama odiro kodhi e wikidi moko nyal dongo ok moki mano mokwongo mar ariyo ntiere ni ijini nyalo ni e kae ng'ato chweche ka nochwe ka dhano tubes gi odin ok olosre maber kae noduo biro kae ni septate keno koro iye kae room ni ntiere ringo muscle wall ni obiro nyaka iye kae nyathi ok nyal dongo e iye kanyo bende dimoko bende gino ni polyps en growth mambuka ni buya moro donga kae ma ko kae odhi odinre mano be nyalo miyo ich kik maki alif donyodo kanyo haya mar adek ni nyalo mako ijni machak dongo lakini eye kae dwani si nitiere leche machako dongo od nyodo ma nyathi nigi remo yes koro ng'ato nyalo bedi en gi problem miluongo ni clotting problem ni remo gi ka gisebiro e uterus kanyo to gichako poto to ka gipoto ni to nyathi machako dongo ni ok dongi to tho be nyalo wuok kanyo jomoko bende ne ka ring dend mama neno nyathi ma dongo manyien ni ka gima wendo ko reject mano bende nyalo bedo e kanyo ya be kapo kadhi mabor e anatomy kae ntiere ich mondi ni ka nyathi ochako dongo e iye kae to cervix kae ng'eni machalo dhod kibeti kata mana dhod kube moko ridre maber kata iketo pi kata pi endo tiloro to kirito to kirundo puko pite koro kale beni cervix kae dhod nyodo kae ok otwe maber nyathi ka chako dongo ochako bedo mapek matin ni to nyathi wuok kendo en wuok en type ne en ka ng'ato mamiyo cho ni last time ya moko nyano wuok ka nyathi ni jadweche 4 mari iyo ochako ka nyathi jadweche 3 moyo ko nyathi jadweche 2 en ich ma wuok ne reducing age of gestation en ich ma ngich kane gini ombekni matin ochore nyaka dweche 5
to wuok no osemedo mbeke zaidi ko next time okobi chopo ga dweche abich obu ka chopo dweche abich to nyathi ma wuok ma nyathi bona ka dhi olop ka dhi cho to ka gibiro wuok en painless ko gini no mbeke kata labor pain onge ye en winjo mani nyathi wuok to mani is the most common ma chando joma mine to bo wacho ki thiedhe bende aya ntiere chemicals kama ni hormones hormones gi ema nyathi kata dhano mondo ijno bedi ntiere chemicals nyaka dendi gol mono ni progesterone ntiere oxytocin girigo ntiere thyroid hormone ko hormones gi bende ko gibedo control yo makare nyalo miyo ijno kik bedi to bende tuche mag sukari be ko ki control maber nyalo miyo ichwogi kata nyathi tho bas at moro ka bende ntiere ni unexplained atamalo madhi 30 nyaka 50 ok dige ni ang'o motimre owuoka en gima wuok kama kata kipenjo ng'ani ang'o manotimre to kia temo miyo sasa mang'ama miyo siko lalo especially ichma wuok machon kana ng'isi tam mokwongo dweche ni jumbe 12 mokwongo en gima kowuok dichiel tinyalo we to yaki lalo ailano diriyo didek gima wuok por nyathi pok olos the first 2 weeks pok nyathi obet maber kada wedo na biere mano wuok ni products of conception nyaka kawe madhi pime mang'eni ya to chromosomes gi mane mantie makosa ka en mar ng'ama dichuo tinyise ni ko next time wabro timo gilo ni IVF ikawo kothe gama miyo tidhi iko gi pimo man yier maber mabedo implanted winjo nyaka tim to ka en ni mano sawa to dwa dwa ng'eyo ni antiphospholipid syndrome ngiyo clotting problems ntie test bede mitimo negi ya to kubet ni en kaka mai mangi ni basi ku ka reduce ni dot nyode mokethre no endo tije yot enidhi to kapok ochopo ka ile tamwan kaka kapok ochopo tam 2 13 weeks kapok odhi mbele to wadhi to kwa usi to twang'o go dhoka betino titue marede kuro mfuko omakre maber kichopo jumbe 36 tibiro na hospital to wagolo usino ko wawe leba gi nyathi go osedongo makare kaka en waloso wachne to kada bedi en sukari bedi tie yadhe diabetes ntiere gi yedhe ka bedi en pressure ntiere yedhe ne ko bedi en clotting disorders go kata chromosomal hormonal mago bedi wangi yedhe gi the key gima important ni mondo wafweny kama problem matimore yes sasa midi hospital silalo ich mokwongo mar ariyo mar adek nyaka kur bedo hospital minyalo neno consultant kata daktari ya wanawake ng'amo chung ne thieth mag joma mine nikech ntiere kony minyalo yudo mano ok in each sikolal mane dispensary kae idoka chako gamo remo kendo ichako idoka health center dispensary imako ikira di chiko di par gino en gima nego chuny joma mine sasa manya thio lal kamano mano dudongi midekre achiedhi na dekre kata dak nyalo kethre mominya ka gidhi hospital kendo ka gidhi hospital tiwa joma bere clinic ni amako ich kendo lakini ijini jawuok ga kuro tira uru madhi ani high risk clinic yani dhi clinic mag jogo man nigi problems igoro kidhi clinic mome dhi tichwe chanjo timi iron gi supplement ka tidhi timuonyo tibete ot mari koro nyaka puga yani from the one ingine mani makore mokendo ni tidhi hospital ka level 5 ka level 4 to ni anga gi problem ailani dader neno specialist to anini kuna with the evolution tinde consultants level 4 the consultants level 5 kamano Nyakwara Mugeji wangi winjo kaka Dr. Miskela okele maler mokalo kendo tiyo kod dhok mayot wabodoke pichano mondo mi picha ni waketa ketaka koro seche maja daktari puonjo to inyalo ng'iyo gani en ang'o matimore en ang'o madhi nyime daktari wantiere kae kod od nyodo mabende wayudo kacha ni ok ber kata nitiere kod chandruok wantiere kod fibroids wanyalo bedo kod polyps ne winjo kilungo ilungo ni buya madongo e od nyodo ma ok kare damaged sperm ni manyiso ni chandruok bende mar matokoro en mar mako ich ok en ich malwar matokoro en chandruok mar joma choko so mae donjo kana damaged sperm mako kothinga madichuo yes en dogino donjo ni chukelo 23 yes chromosomes mamiyo kelo 23 koro ka en damage ni DNA kodigo gine sperm DNA kain koro ka en gi problem kata kama miyo ne bedi kodhi maber manade to nyathino ok nyal bedo nyathi makade kodhi mawuok e one side ni already nigi problem nigi ng'ol fulani kata to bedi en sperm masawa to kodhi ng'ama miyo nigi problem bende nyalo kelo
that problem. Yeah. Momio kike bed ni ngama dicho ni dake mi sando nyar ngato ni ene mano ire dugdela uni ango. Je moko ini ma ni problem tikia. Ni made da komoro same problem. Ni we my kend moro same problem. Kuno kapoki make that decision as a man. Ni di winjo iti mbaka wago siepegi kata mbaka mar mamani odhi keto fitina iti ni dhi temo. Kuongi dhi teme daktari mono tim ni tests. The only problem ageni yalo bedo matek kata kaka kaluowa i test moko ilagi ogibed mayot ageni mar picha to ntiere ultrasound mago yalo yudo osiptende wa moko yalo do mayot en test mar chromosome ni mino ni chromosomal no koro gendo kata mana kidhi hospital tibo daktari tibo mi direction ya ni sample ni ter mali fulani ibo tere kata lab magiwegi mondo ng'ini timni pimno mondo ng'ini problem en ango mondo yud konyruok. Mawach maduka aning'eni chandruok enango. Yes. Kose yuni chandruok enango tisebedo kiwito ije e kidienje marom nade. Nochako gi dweche 7, odok e dweche 5, odhi e dweche 4. Daktari olero maber mokalo ni dhofuku cha kombekni to koro kaka ich medo bet omedo mbekni kendo koro ich nyalo wuok kaka sa medo sudo. Ni fibroid machandi titerie theater kata pala tikongi gole mondi kise chango tiga moremo kodo veri en five ni polyp ngogi kigole theater ni changi be mo nyota joba mieni kata kai selalo ich diriyo kama kapok iga moremo madidek mono kikwasa gini every ich mora mama ni invest feelings gi emotions gi kendo sasa ma ich mora lal gino kelo ga stress ne joma miyo kende kare e ute ko ni next time kapok iga moremo bi watim gulo ni preconception counseling mozo ni diti ka ojaodi to the daktari nia mi wasetemo diriyo to tamre koro dwaero mondo wadwa temo kendo lakini ng'ie den mama ni den mama ni en optimized nje test wabo tiwo ni scan wacho ni scan en sawa wabo wacho ni wapim sukari wangi sukari en sawa ge pressure wangi hormones mag thyroid hormone and all those things everything en sawa de gamremo bang man ka ise gamoremo bi mondo cha clinic immediately ge bede e gamoremo kai ngi lokruok mang'eny matimre den ngama miyo manyalo bet nyalo neno mana ka ng'ato se gamoremo like this ni diabetes of pregnancy gestational diabetes mellitus ni en mana diabetes mabiro mana kise makoej yes to be kise nyuolni boja ko lal kendo pressure bedini mabiro mana kise makoej kise nyuolni to boja ko lal kendo kamano ero kamana ya Dr. Miskela rafiki ya wamama nyakwara mogejo mwaka uyo yoka waduogo to wadi chaka ya online wadi dhi SMS nikech daktari manodonge summary kaito ka intere kod penyo mora daktari biro duoki eyo maber mokalo namba mar SMS en 2 no. Unayajua majira ya Mungu? Ni majira ambayo hayajawahi kupita, maana ndani yake yana neno la uzima ambalo ni kweli na la kudumu milele yote. Haijalishi habari zako zinasemwa vipi ama wananena nini juu yako. Tambua na kuamini kuwa Mungu ameruhusu haya kuwa ni majira yako ya kufutwa machozi kutoka kwenye hilo daraja la muda mrefu na kwenda hatua nyingine. Haya ni majira yako ya kicheko cha ushindi. Amini kuwa kwa kila jambo kuna majira yake. Dial *811 *382# to get majira. High pricing bende quality nyalo nwangun quality ni malo lakini price mari kuro nyaka bed piny mako kichungo to nyalo end up ni tiyo gik ma substandard. Kapok wacho bei to wang'eyo kama osigo dhie gi volume mar osigo gima wachajo and space my gari. Challenge mantie number 1 inya yudo ka customer uwinjuru kode color of the material ko biro to tamore that color so that cost ni mani wi ni ngama tiyo tijino. Biro machiegni e Ramogi TV. Chiruni dwaro suru. Nonsense. Jotend county bedo keto kech mbele. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoro moro gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Maua ma plastic atero kanye. Chieng' wacha dieri ok en chieng' dhao. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela,
Abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro amora midwaro. Pesa bondo en pi wang' jolupo e nam kae. Pesa en pesa Otieno. Jochiende modonjo nyathina, jochiende kwelo, achiko were mbi Yesu. Kabisa. En ga lemo mar okombe kose mar glasi. Mana e Ramogi TV. Kane pok umbe olandore, waya mane ogwelo nosechopo e tung' piny. Tok nwatiga kod gocho. Kumara mara mwadhiye. Ne watemo ni mondo nyaka watim der mwago kanyo. E sama ne iloso benga, ne lwete omako motegno waya madiere, kendo chuny thum. Lwedo mane omiyo Dr. Kolela Maze ong'ere. Kanyano osenyisa ni ok nayud jatelo manyalo romo gi Kolela Maze. An adonge lwet Kolela Maze. Donjo ire kapod atin kabisa. Odha Mwembe. Ma okena ena thumo kaloka. Ma en sigana. Kowuok e gwenge mandhiwa, e yo mochomo Sori. Winji e sigand kinda, osiep, tich matek, kod kido makare midak goyo ganda. Anaja lego kayuo magombe. To noterwa lego Songa. Yes. Kikiwe mabai, eng'e jothumbewa. Tich abich gi ngeso, kitaigia Tito Kafaya. E Ramogi TV. Kaka nasingo ni nyakora Mugaji wang' wadhi duoko penjo daktari dhi kao simbe ni kendo wadhi duoko penjo mang'eny kaka nyalore kamano. Hero kamano ahinya. Yena mondo miachaka kod penjo mane wayudo jumbe adek mokalo, jumbe adek ang'wene. Owacho kacha ni aserito chenro ni ahinya. Ruth erokamano kuom doko no daktari ya wa mama. Okagombo wacho nyinga to an gi penjo ne amako ich hikelu fario kod prario gang'wen. To kata kamano ne otingo ich nyaka dweche 9. 9 months, mano en 40 weeks kaka ni wacho nwacha, kawang'ie jumbe. Kano dog jumachiel tanyuol, nyathi ne otho e iya ma nyuolo nyathi motho. Normal delivery. Bende laktar nyalo kona gima ne nyalo kelo ma. Otingo ich nyaka dweche 9, kaeto nyathi otho kodong jumachiel. Wach mar ariyo, chakre anyuol nyathi manotho no, periods nano bedo irregular. Gibiro very light, but tarik ma opogore for 2 days only, to chon ne odhi nyaka ndalo 4. Ne ochako madho kienyeji, to dwe mokalo noneno clots instead of remo mawuoka wuoka. Ang'o manyalo bedo ni timore? I've been struggling mondo mi ayud ich machielo, sani an gi gachiel gi dweche 3 to pok ayudo ich. Debe ni ang'o mano timore daktari? Ang'o minyalo wacho ne? Ya da doko penjo no kariwo gi questions moko adek moko bena neno. Ich ma wuok ka chiegni chopo. Ma en yo ni meli mo yo pedo wath kode ka sink. Koro gima nyalo miyo nyathi kwanza owe kata ich ma wuok tho ich. Kendo nyathi mane osebet maduong' mosebedo chigri ka nyuol. Number 1 en ga wach mar sukari. Sukari kendo ka sukari dhi malo ka ng'ama gi sukari kata sukari dhi malo ka gi ich. Sukari inyo nyithindo. Temo mi wapimo ga sukari kidhi e clinic kichako. Yoko pimo 24 weeks, yoko pimo around 28 weeks. Nkech diabetes, elevated sugar, nyalo miyo nyathi tho. Mar ariyo en pressure. Ka in gi pressure mobedo under control, obedo kata ni in ga ja pressure, kata ido ni preeclampsia, kata eclampsia, mano bende nego nyithindo at that time. Momiyo nyaka idhi clinic diboro ka in gi ich, kendo every clinic kidhiye nyaka pimi pressure. Kendo kung ni ngi tuo mar pressure ka ni age, nyaka bedo hospital ni bedo admitted mami yath kidi control that pressure. Mana dek nyalo bedo ng'ato yath ma ng'ato muonyo. Ng'eni jomoko ong'iya ga muonya maka ibadi matin isedhi e chemist. Ka in gi ich ok imuonya yath athoya nyaka idhi penj daktari ni be yath ni is it safe? Mana dek enti tuoche kaka infections kaka malaria nyalo nego nyathi ei. HIV nyalo nego nyathi ei. Ya? Kati infections moka nyalo do kama infection e placenta nyalo nego nyathi ei mago dhi bete. Mara bi nyalo ni trauma ni gori piny kata ni dhi donje dhao mora mora to ng'ato go ino to kata para singo e placenta biro were gi dod nyo detach pogre. Ya? Mano bende nyalo kelo nyathi tho mar ich. To ndi jogo bende no kano penye kano so ga avoid premature labor. Ng'ato koka in 31 32 weeks kai tuko ka picha kowuok
dhod nyodo yaore nyathi wuok mano bende most of the time wakedo ga infection ya ni or nyathi yatire jwala moro madino nyathi mako yudo infection mobedo inflamed to yaore ya kende ma yud premature rupture of membranes sibo nyathi jalo bedo nyathi mabogno lakini pod ongi mama odhi e nursery mobedo maber jongo nyalo nyolo nyithindo mok nyal dongo e nursery kamano daktari antiere kod penjo machielo kuom Brenda no then openja ni period duogo kaka ok en kare yes first of all wach mar nyaluo no wadogi uru piny matin ok no wacho ni nyaluo ti but dose ne wakia onge kama osedhi oteme lab onge ni en dose man kijalo madho glass achiel to kare glass makelo problem you are worsening the problem kuro ene go no tem ni ka period ni pukuru usani no ka once in a month like that or this hospital man watu ni hormonal profile wanginto hormones yagi begin kare ade okay issue ovulating kekini gima nyiso dhie dwe ki dhie dwe nyiso ni ovulate ki ovulate nyiso ni nyalo nyuol yes ka dwe ni en my regular simolal nyiso ni ovulation ka etongo kuogi to ka onge tongo kibigamo remo kuro nyaka otima tek mondo dhi ongeni to bendo yudo ovulation betongo wuok very very important to be ka tiko ni to be no kolera ni bende ngat mako go ich mokongo cha mapod ni kodeka gijima bende en maybe oge problem icho tamri ke maybe ni kan no ido dak mopogre kendo kamoro to dichuo ne an gi problem kuro dak ngi until gidhi hospital en gi jaode no mondo ngigi makare mondo ngi the problem is kati wacho kacha bende wach mar clots daktari okanyo ni clots kae to inyalo wachango clots nyalo bede nitire kade yen noko losore moromo kajimano village cha ko noko romo manyalo shade off ko gede gi chokre kanyo magibudho ko chieng moro ka gise poto mangeny to because of just that weight attach work as a clot kajimano old blood emanyalo bedo ni jima oneno ka one day cha ni kidogo ndio litoka moko ni bodong ko next month ja kodyo medre kendo ko gede gi mete magibudho magibedo old clot old blood ko giwuok like as a clot but gimotim ma important manyako tim odhi mondo timne ngicho timne scan ngine hormones mondo ng'e where the problem is del dhano ni en na science onge gima na juke won migiti one guesswork onge magic en gima itimo tikisi ni mama otimo hormone ni problem watimo picha my problem onge another guesswork ero kama nanya daktari atire kod penjo mar Brenda Brenda wacho kata ni ne entire kod abortion 2019 nine entire kod abortion 2019 to kano chopo 2023 to ne entire kod ectopic pregnancy 2025 dwe mara beach no miscarry teneni ye no work up to date nimeshindwa kupata mtoto what could be the problem wacho kata ni please agombo nyathi so Brenda pole sana so ichimogando ka akeni abortion ichinuka kana golo kunde some risks mnyalo gabedo ni kidhi maybe idhi golo ich kamoro ma onge trained healthcare worker mwe wan pile ko so jini ngama miyo ka dogolo ich odhi kama iboide kony makari maybe sichima ni golo ne ian jogo no timo some damages ok dinge or ndi infection manodhi oyudo neno koro that injury maybe gi scandal emano miyo ectopic enango ectopic ni kano dhiyo gamo ich mara rioni to ichino kudugo bede dhod nyodo no dhi odonge pipe ka e fallopian tube manyiso pile pile ni remo kigamo to nyathi kongo romo gi chako dongo e fallopian kono mae kama tong wuoke to seche ma tong achielo wuok kae to koth ngama de chuo be biro to giromo e fallopian tube kae kani kama fertilization timre bang mano ijini dugo mabel kae ma nyathi donge mai kore od nyodo neno kae ko manso ni kane abortion moko no timre maybe nitie injury moro mano tim manwakia man labda ko next time but infection omiyo nyathi kodho dongo kae to gane ich mo make tube kae ok nyal dongo ko bedo dung matin ni to pasu tube ni obaro pipe ni ko baro yake di theater mondo gol kama ko ok nyal mako go ich ko dong mana ich ja sai no chwe konde ari nyalo gamo go remo ko ti tube mar tuni kuna pani mar ariyo ni ema kuro ngi tube achiel kende ma tiyo koro yes pero nyalo gamore mo kage bigi tube no ineno to kwa jono setemo koro for 1.5 wase gomba kaka mar wach mar infertility ni ka ngama ja 35 years and below to 1 year emwa ngioga ka in 35 years and above to wakati 6 months yakedi epim
koro sani osetemo to assume ni odak gi jaode kendo gitemo e yo makare ngisa ni in itemo to in dala to dichuo Nairobi biro once in 3 months koro gidhi mondo gidaktari gi jaode no mondo tim historia kwanza maber proper history kaka process mano tim first abortion no secondly kose timne penji wach fallopian ma ectopic rango mano timne no nyathino no dhi pala na inside mane mondo sa mar adek ko go e picha kendo timo indi dai mom waketo dai through the vagina tigo x-ray koro dai ni ko kete gi kai to ne wo pukre gi ma en pipe ko di mo pukre ko go picha x-ray to picha gizo kaka dai no ringo mapukre ngini ko tube ni is okay to ko kedo dai to dai odio drem gi kai to ng'eyo ni kai odinze matong ni okano rom gi kodhi nyaka chieng nyaka odhi mana IVF koro mano emo miyo wangiso ji nyaka dhi hospital mondo timne investigation ngenia problem en kanye but kiko bed gi stress la guilt moro e wiye ni owenia ni ko Nyasaye ema chulo ang'ona tima hapana Nyasaye mola wa Nyasaye man nigi grace Nyasaye jang'uono ko kiko bed no blame himself herself bombe de man stress ga chidnade for no reason. Awinjo ka director na wacho kacha ni daktari anaelewa hiyo kitu kabisa daktari ya mama nyakora Mogejwang waka huyo ka waduogo to wadhi nyime SMS na ria deka uchiel no line mar simu bende waseyao Abiro timo ni gimi dwaro to biro kelo ni gimi dwaro. In wachna, en ang'o ma in dwaro mondo akelni? Adwaro nyathina. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero Ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo mana e Ramogi TV. Kane pok umbe olandore, waya mane ogwelo nosechopo e tung' piny. Tok nwatuga kod gocho. Kumara mara mwadhiye. Ne watemo ni mondo nyaka watim der mwago kanyo. E sama ne iloso benga, ne lwete omako motegno waya madiere kendo chuny thum. Lwedo mane omiyo Dr. Kolela Maze ong'ere. Kanyano sinyisa ni ok na yud jatelo manyalo romo gi Kolela Maze. An adonge lwet Kolela Maze. Donjo ire kapod atin kabisa. Odha Mwembe. Ma okena ena thumo kalo ka. Ma en sigana. Kowuok e gwenge mandhiwa e yo mochomo sori. Winjie sigand kinda, osiep, tich matek kod kido makare midak goyo ganda. Anaja lego kayuo magombe to notero alego songa. Yes. Kikiwe mabai eng'e jothumbewa. Tich abich gi ngeso kitaigia Tito Kafaya e Ramogi TV. Migao mar thieth ochiko osiptende mondo kik kwa jotije sirikal omenda moro amora e sama gidhi e thieth kaka achiel kuom yore mag kedo kod midhiero mathoth ma jotijego osebedo ka yuago e wi okumba mar SHA. From where I sit, I want to assure you that your meeting will be safe and secure. Those who want to attend, they are free to attend. That is the position of the National Police Service. Ogai mar obila Douglas Kanja golo siem ne jonjore mag siasa kabindo singo ne kweth mar linda mwananchi ni obila dhi miyo gi arita e kinde romo margi e boma ma Kisumu. Idho kiri ni anto gi korka kola neno no ber nikech okonyowa in terms of physical fitness. Jopuonjre gwenge maseme oyudo tich manyien ne kite mopong'o gwenge go ka gichako piem mar idho kite.
waya line ya Kwaramuge Jwanka to daher mondo mine migo simu mondo mi ipenj laktar kata kamano SMS ponena riyo adek auchiel no daktari antiere kod penjo machielo ka ni Ruth natiyo kod depo but ne aweyo ma abudho kapok amako ich to sani antiere kod ich mar dweche 2 but asebedo gi shida mar ich maremo to ne asedhi hospital mane ogoe picha tene ogolo ne nyathini sawa but yeno pod rama kendo oremo sana mapi koro wuok mana kuomi ong'ok mang'eny sana shida nyalo bedo kanye Dr. Miskela ntiere gimada wache puonj mar ariyo madatimo kanyo en wach mar ng'ok ng'ama miyo kogamo remo hormones one of the hormones mamedre e del kelo chuny maleo ji gi ng'ok no ni morning sickness to en gima rumo bang' jumbe 12 the first trimester to en ng'ok ma sometimes yana ignore Christine Christine penj laktar hello machiegni okajao wata nyinga ya masana lakini si shida moro na sebedo godo kae hello wawinji penj laktar sebedo gi shida mar yudo nyathi to okayudo kuro nasetim na surgery moro kar kanyo kuro napuonji ka inyalo konya gi namba daktari mondo abi awuo kode bang'e okay daktari biro chiwo namba kik idhi mabor erokamano daktari wadogo kuma ne wantiere koro koro first trimester jumbe 12 mokwongo kada king'ok koken masavia nitie yedhe mimi mageng'o ng'okno to inena sawa ka en savia nyaka idhi hospital ngech nyalo ng'ok mobed dehydrated ma kidneys gi yudo kidney failure waseno mine ma nigi problem no mano first trimester lakini sasa mi ng'ok bang' jumbe 12 go second trimester third trimester mano kikibed dala because yes ngech nyalo gi malaria Mario endo ni complicated UTI ni a large urinary tract mshiba mar large obedo infection mojo poja kenyiro ke ni kidneys it gives very bad nausea gi vomiting koro ng'ok mag second term 2 term 3 the hospital term 1 ko kensa via ndia thielo mi to bro control mano mokwongo mar ariyo en ni owacho ni ne gi depo lakini dongo mako ich to nyathi nogolo depo mogamo remo lakini koro iye rame kendo pi wuok yes seche mene no ka in ich to pi wuok mano gibiro ni premature rupture of membranes mwanzo ni od nyathicha kaba nyathi dongeno ntiere kaka jwala gi nyathi donge gojalo balloon jwala machalo balloon ema pigno be ntiere iye kanyo then balloon ni yo nyodo iwinjo mume kata ngata nyalo bedo ni mama umefunguka to pod pipo ko wuok kata jogo madala ka jopith man gi dhok kata diampo ko yondo ka ntiere gima chalo jwala ma pod ntiere nyathi gi pi to pi ko wuok mondi ko sasa ma pigno wuok kapok ichopo e leba kata sama konyri manzo ni koro odno sekretary to go ki dio hospital mo ido thieth kanyo bede ma infections donjo go lungo donjo infection donjo ma bede ki chorionitis koro mama ni kane be ko se bedo gi piwu kama onego dio hospital mondo ikefo iketi antibiotics dende ka oyalo gatemo jolo mondo nyathi chope kata mana 34 weeks mondo ka nyuole to waboyo ni gi rem to rem ni nyalo bedo ni rem ni kara osedo infection makoro gi chorionitis manyalo bedo rem kamano nyalo bedo ni rem ni en muoch ngech ich koro do wuok ireno odokni koro wa discuss gini 3 weeks later but ile bedni seche mano do bedni ayido gini was discuss last time maybe no konyo kigo 3 weeks kata bedni ni pi magu kamano to I'm sure ni kodogo simo kae to ne sane sakoro se kadha I'm sure ni ijino most likely ncho wuok ngech piro ka wuok kamano to unless ni odio dinre by some miracle to okobedi reverse ega ijimanya ka finally onyuol sasa premature rupture of membrane mabende kibiro kode kata hospital kai ise chopo tam 2 machi doje tam 3 to ndi yath mochuo makonyo mapafu kata obo mar nyathi lungs mondo ochak machomo nyathi kata kana dho nyuole to nyalo breathe outside you need dexamethasone ene chwe doses ariyo to konyo mo nyathi machua
to our aim ni mono nyathino jobe kata mana 34 weeks ego kwa chopo 40 weeks and 34 big by 34 kai ko nyathino nyalo dhi necessary mabed survive kamano. Hello Jane, penje laktar. Hello. Machiegni? Andi penje. Dhi nyime? Sama godasta. Kariora. Kendo ataka luku kariora sawinjo kundi nyaremo sana. Nseche mamoko to bende anona sawa. Bando bende nyalo bedo risk factor. In gich? In gich dweche adi Jane? Dweche adek. Apara ena adek gi weeks moko. Okay. Kwa hiyo ni dweche adek to ko kula to ndinge rame. Idongo wange pile ni seche mangama miyo nigi ich. Kwenye nyathini be donge ich. Ntie kaka weight mar nyathi madongo ni nyalo affect back pain akata na pelvic pain Kuro ka en joma miyo pile kise kama remo nyaka tim scan mokwongo bang around 10 11 12 weeks kai kata mwan dhiru mone itimo mondo wangeni nyathini to bodongo makadi en gi wich en gi ite en gi lete en gi tiende ge heart anino ni morphology scan ing'yo chwechne scan mar remo nyaka tim inyalo timo around weeks 12 weeks 20 weeks eno nyalo kata ngisi keda nge gender ni mawuoyi kata nyako ika nyathi dongo placenta chal nade and all that scan mana dik manyaka tim kendo en scan more around 34 weeks ichopo tam 3 kodi ichigri nyuol kodi ichako pango nyuol nyathini obet koso biro gi wiye to placenta to bede ni odino yo koso placenta nigi malo maber koso to cord umbilical cord mawuok e pend nyathini to bonal ringut nyathi mago ing'iyo mondo wa plan godo kaka nyathi inyoles koro nyaka jitim scans adeko koro the first step en ni ka en gi penile no and back pain as long as ni scans gani sawa remo pime blood pressure kila kitu iko sawa you just take a painkiller ko ka godasa ma kelo ni problem godasa ne do ko bikara dago ito godasa mama nigi handle ne moro mi chumcha titimo godasa kado we jawo de ko yedo jado bialo ko godasa takoso do ma icho jiari ba mako icho jiari omiyo koro we won nyathi yo godasta je kota me kabisa kota me kabisa daktari ntere kod penjo moro ka wacho kata ni ntere kod each 37 weeks to ongok every morning ngok no chalo ga onyalo wuoga nyaka gi chiemo amane ochamo to biro ratong ten 37 weeks eno paro ni en normal koro penjo kata ni nikech owinjo chenro ni should I be worried? Yes, nyakubedi worried. Donginjo ka wacho kanyo ni ngok ma wuok after 12 weeks okay normal. Mano ngok ma indicate ntiere infection. Yinjo. Ngok ma en normal en mana up to 12 weeks no. To mana ka ok en ma severe. Ma at least yano chamo gimoro matin. To kai mama en excess cha to nyaka hospital kende ward med gi mo kidney gi kata pi ma obedo ma okadhi 12 weeks go. Ku 37 weeks no odhi pime lach. Opime remo, pime malaria. Those are the three common causes. Fidel, hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Gitenjo. Dhi nyime? Jaoda, wasebedo geten ka bang' higni 5. To koka nomako ich machiegni. To remo wuok mang'eny. Koro akia ni ang'o matimore mogola remo mang'eny. Obleed mang'eny kabisa. Erokamano. Adwa riwo question no gi vachiemo mabono wago mpaka kae wabia go nupuonjo mar remo mawuok ich. Yes. Koro the moment migamo remo, the only time onego ine remo ka in gi ich mana seche ma nyathi wuok e tube kae kama gitimo fertilization ka gi odhi implant e dhod nyodo. Koro implantation timore nyathino chako donje e wall mar dhod nyodo kama ndo moke kama implanted. Yes, mana dot to kende mang'eny mana ni no spot. Sasa mineno remo bang' mano remo ka in gi ich nyaka dhi hospital. Nikech nitie gik makele mopogore. Nyalo ni ich wuok. Kata nyalo bet ni placenta biero. Kamondo biero dong gi malo e dhod e nyodo. Odhi dongo e dhod nyodo. Sabi ni placenta previa. Singo bia betu ni leche kata mishipa gi. Mane ringo kadonje nyodo okon nyathi.
moko biro kama bedi e dhod nyodo kanyo ni vasavarix en blood vessel manie bute koro en small bruising to bleed to gidigi mana kigo picha scan mani wachoka emomiyo pile wangiso jo county ni make sure ni level 3 4 5 nigi scan kikida discuss maternal mortality ngima mar kama miyo to scan okiketo hospital menegi ok binyalo every test motimo sasa nigi ich scan nyaka bedeye kamano namba mar SMS na riadika uchiel nono laindewa mag simu bende ne wayawo chon mokalo. Daktari antiere kod penjo wacho kacha ni daktari, mimba inapotea nikifikisha 6 months nisaidie okonyisa yes mana ngisi ich malal bang second trimester kaika pile no gima ng'e ni most likely chando mamani en dhod nyodo ombekre mane gima kendo ko nyalo wuoyo bogisi ni en ich mawugo ka kende makata onge pain ko gima tim ni next time ko gamo remo kuchopa 12 weeks modi tieko tam 12 weeks ni mano en around 2 months to dhi hospital watim ni sakle jegi watima kendo okibutha hospital kidi gukinyi to godhi ambiwo kata kinyalo manindo overnight gechwa dhi adhi to akamna usi to twego do kabeti no to arido maber to bang 36 weeks to agolo usi no to konyra konya iketi usound mayot ma watweka usi watwego donge mno kikoluo nje jama mine gojo ningi ngano dhie theater to luor achidhi na mimi makata hospital ko dhie yes penjo mon tire ka daktari wacho ni nyathino tho at 31 weeks yigni ang'wen mokalo sani opek 35 weeks sani ing'ado ne rieko bed advice ni mondo dhi CS openyo ni wige adi maber. Secondly okonyal ntiere kaka ong'ado teneno kata kamano iwinjo penjo yakoni nyathi motho at 31 weeks mokwongo aduko mos kendo ang'eyo lit manyalo bedo 31 weeks en osene ich mosegwaro mar ariyo en ni most likely third trimester losses go kana wacho wach sukari kendo dhi mondo pime sukari kendo en sukari ipi ya tipika bukichibo ni fasting blood sugar tadi mimi glucose la soda imadho to apimo every 1 hour are you controlling the sugar ko dhi pime sukari mar ariyo pressure o make sure ni pressure ni is normal kendo owuotho machiegni kendo ne ng'at makani nigi age konyalo odhi kede clinic every 2 weeks kata be weekly joma nigi that high risk kata weekly ikadha ipime na pressure pime sukari gi tido kadoka kamano ko mano bodhi ongi mondo ng'e but wach cesarean delivery onge kamondi keni kiselalo nyathi ko to yi tinyuol through CS winjo en ng'at ma bora ni ijino bedo monitored chieng' ma ko dhi konyre o make sure ni ko odhi konyre kama ntiere theater nikech while ng'ato nyalo dhi kama onge theater to konyre to ka problem bedo referred onyalo poko oyudo odhi konyre to oyudo ni nyathi odagi wuok to ambulance be onge fuel moido problem ko these are precious baby ma ko dhi to dhi level 4 kata 5 kama onge ma labor ward to ko tamre to macha theater iterie koro mano ke lakini pala no is not okochuno kama one kenya ko dhi onyuol through pala one day wabo biro go mpaka mag indications mag nyuol through pala yes daktari antiere kod penjo mokariyo ka yiena mondo mi ariw gi mondo mi duogi kanyakla chila winjo ka Alex osechako wacho na kaka sawa seringo matek owacho kacha ni nigi higni 23 to pok noneno remo pok noneno periods nyaka ne nyuole what could be the problem kae to penjo machielo wacho kacha ni oimore Ruth mano wini kawuok Nyakach en okonyore dwe mar ariyo to piny iye owinjo ka pod lit penjo laktar ni shida ni kanye nikech nyathi nigi dweche 3 gi lak sechegi penjo machielo madwani mondo miriw nagi godo ni ich matieko dweche 4 to lwar kendo omako ich piyo shida de bedango dong mano dong en second trimester mana choni most likely nyalo bedo ni mano safi yes mario meyo mwacho ni osenyuol to piny rame odhi mondo ko ng'ika be en infection mar lach UTI is the most common cause mar infection reme piny ich ko odhi ongi mondo ongine ka ntiere problem because by now 2 months nyathi ich medo rem kendo mar adek en nyako mongiso ni 23 years pokone dwe mano story for another day story for another day machimo bibiro na gomba kaka wang'iyo ni ya
ni ang'o manyalo miyo ng'ama nyako kikne period but kampe kone mana gimalo nyalo bedo ni hormones ni chako tiye dende mondo keto chak ovulate mondo ovulation ido gima kelo dwe koro maybe hormones mag ovulations go pok ochako bedo mar ariyo nyalo bedo ni dhod nyuol kae ntiere membrane modino koro remo wuok to bedo trapped e uterus ok nyal come through especially kai pod nyako ma pod silili yani mano imanyalo bedo problem koro nyalo chako mana gi scan mondo ng'e ni is there anything in the uterus jomoko bede ka chuch dhano no chwe kinge ka tingi ineno ka in nyako gi oko to iye uterus gi ovaries go ionge go magote gin chuch dhano ka kinyolo joma roboche nyidunde ng'ato nigi dera chiel manyadunde ichwe mna kamano gik moko negi dendi monyaka go picha let us just ochak mana gigo picha no for a start then bang mano onego daktari mondo oyud konyruok twak okotedore sa bende korko maya wanga kata kamano wach mogik kapok imiya wach mogik ka ng'ato dwaro rude in kaka laktar mar joma mine iwacho kacha ni kotedore kod science mani wacho no wacha ntiere kaka inyalo konyo ng'ama miyo mondo mi oyud rude kaka ne dwaro katimiwa wach mogik. Yes, rude to kidwa to dhi mane IVF unless ni ungi koth rude kada ok nyala afford IVF to manyi ng'at ma koth gi nitie rude ibinyo dichuo kapok jako date to dala ubentie rude winjo ge rude is just genetics ni dala di dau moro wa yumo mama umane gin rude or side mar husband otherwise kidwa ni onge that history to idhi watu ni IVF modhi wakawo tong gi koth ng'ama dichuo to ariwo to waloso go kata nyithindo ariyo adek to implant ni tiyudo rude mano tinyalo yudo koro katieko en ni roru kamano kuom lungesho jothurwa neno tabu mang'eny weche mag afya kendo afya mag joma minegi ng'ama miyo ng'at mano chiwo gi science ma ni malo matin yes joma dichuo be nitiere gi their science and all that but dend ng'ama miyo nitiere hormones gi chemicals matimo interplay mang'eny agi align yes mako kolure wang'e to nyalo kelo problem be momiyo ngiso joma mine pile ben dendi kitug godo wach mar ni ima ko tigolo family planning ka okin ready be family planning when you are ready tigolo tigamoremo ngech when you play around with it nyalo kelo problems number 2 and things like screenings mag cancers ginyake dhi on time kichingama miyo bende those things can affect them yeah to my important ni another type of challenge ne jotendwa maka luo county governors wa MPs and all that walose urosiptende gwenge hospitali manyalo konyo wach mo ni kituo to nigo kidhi Russia ko kidhi Kisii Eldoret kata Kenyatta nito onge kony nyalo yudo wakose jothurwa something like an ultrasound en gimo ni beti hospitali mora mora manigi daktari kwa chako gi level 3 level 4 radiologist sonographer ngama very expensive kata bawo ni kakoro dhi mbele to dhi gi report no ngise ni my problem ko dhi manyi daktari maduong kiyan ka thura kocha gima ko chando ng'ato kiore kata picha fair modo wuok go paponditi ko dhi timo scan ni Nyabondo kata Ahero kata Kisumu mane kata gise ni scan ka una se book ji apari duog next week to mama ni to remo wuok ni gi HK kwa invest uru a ultrasound mano is my only request then mara dekatieko wandiki uru dakteche moromo mondo kata ke dhi level 4 kata ke daktari achilo ko udu mana once a week ni beyond Thursday daktari bobet yod konyruok gi tagre gi achili dispensary gi elsere lugre dispensary gi nyamrero gi nyaluo nyaka chi moro weche kethre otherwise uru kamano bo medo puonj anan pile ka jo ni afya mar miyo kende mana afya ne kende dichuo nyaka play a big role e mako ijino e chako clinic e chieng' jol maka nyoro jogo maka gi amoth director general ngisa ni onge sheria matamo ng'ama dichuo bedo e labor ward kama jaode nyuole e mani ko privacy ni maybe gi ji mang'eny but yalo bet ka oyieni bedo kanyo mene ka nyathini nyuolo mi ka mama nitie nyathi clinic mi team family planning be in the life of this wife of yours your daughter or your mother so that we can support our women erokamano Dr. Miskela dukero kama nangeni dich to de gombo nade wanyalo bedo kodi juma ka juma tangeni dich agero ni ibo yudo thuolo ibo duogo daktari erokamano Ruth nyaka kendo die chieng' machielo ani luonga ni Ruth Otieno oriti uru masani Dr. Miskela erokamano mathoth asante